Od bura mar Senate opuodho keto e chik twak mano mar manyo kwe e kind sirikal kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano maneno ni gichopo e winjruok kaka inyalo tiek midhiero momako jopiny Kenya. Jokanyo mag komiti matayo twak yande ne ochwalo dwaro ne od bura ma pacho ka mondo mi opuodh twak ma kamano mondo mi obed kod mise mage e bwo chike ma pacho ka kendo gik magikale obed mago mosir kod chike ma thur ka. Watudre kod jafwambo marwa Chris Owino mantiere e od bura mondo mi omiwa kaka weche obedo. Chris, intiere nade? Nyiswa ni to nyaka sechegi weche osebedo nade e od bura mar Senate kotenre kod twak ma kamano. Chris Owino. Erokamano Lydia, mana kiselero ne nyikwa Ramogi thuolo mar dakika 30 mokalo jo od bura mar Senate kata Senators ne opuodho paro mar keto twak madhi nyime kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio e bwo chik mar miyo twak makamano mise motegno mag chik mondo kik bedie nitiere fuong'ruok moro amora kata gino manyalo ketho manyalo miyo ng'ato dhi e doho mar kwedo chenro kata weche ma ibiro goye mbaka e wi twak makamano madhi nyime e kar romo mar Bomas of Kenya mabiro juma achiel kende bang' od bura mamalo bende puodho paro mar chik makamano kendo keto twak mar Azimio kod Kenya Kwanza e bwo chike ma pacho kae. Ka gi chiwo paro margi motelo ne goyo ombulu mar puodho chik makamano, senators oyie nyalhodia paro mar timo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza kaka yo mar tieko gwandruok kaachiel kod amen mar siasa ma osebedo e pacho kae e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod josiasa mag Azimio. Kata kamano, ne gigolo paro mopogore opogore e kinde twak mane orumo thuolo mar dakika 30 mokalo. Moko kuom weche mane senators owacho en ni gisiro lwedo paro mar chuogo apisi mar jatend kweth mobalo kod piny owacho kata opposition leader ma iwacho ni biro miyo ng'ano ma okoso yudo tend piny e yiero maduong' pacho kae obedo kod thuolo makare mar yudo apisi kendo mar keto piny owacho tesre e yo ma odimbore mopogore kod keto piny owacho tesre kokalo e luongo ng'anyo e pacho kae. Kendo jo senators mag Kenya Kwanza e duol achiel okwayo jowetegi mag Azimio mondo oyie kod paro mar chuogo apisi mar jatend kweth mobalo kod piny owacho kaka yo mar tego demokrasia kaachiel kod keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre mar neno ni gichopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. Mopogore kod mano, senators bende okwedo weche ma osebedo ka iwacho kod josiasa mag Azimio kod Kenya Kwanza manyalo thiro twak ka gikwayo josiasa ma pacho kae mondo owe bolo weche manyalo thiro twak madhi nyime e kind Kenya Kwanza kod Azimio kendo kwayo jopiny mondo omi komitino motelne kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah thuolo mar neno ni twak makamano onyago olemo kendo miyo piny Kenya kwe kaachiel kod nyayo thuolo mag demokrasia. Kopogore kod mano, senators bende okwayo ogai mar Azimio Raila Odinga kod jotelo mag Azimio mondo owe wacho weche ma gisebedo ka giwacho ni poni twak ma kamae ok onyago olemo to gibiro dok e ndara ka giwacho ni ok onego bed ni jopiny tiyo kod weche mag ng'anyo kaka yo mar chopo dwaro margi kendo kwayo Raila mondo oyie mar neno ni omiyo thuolo twak mondo odhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Kata kamano, senators moko bende okwayo ni komiti ni kinde ma gidhi twak gine ni giloso e wi chenro mar tieko ywaruok bang' yiero ka yiero e pacho kae ka giwacho ni osebedo chik marach ni tok yiero maduong' e pacho kae to nyaka jopiny dhi e ndara nyaka piny Kenya bed kod tulo. Kendo giwacho ni oti kod twak ma kamae mar neno ni tok yiero mar 2027 jogo ma olo oyie kod duoko mar yiero to jogo ma oloyo bende otine jo Kenya duto maromre. Kopogore kod mano, bende giwacho ni weche mag yiero onego bed ni itieko e doho mamalo mogik kata Supreme Court ma ok ni ka Supreme Court osegolo chung' mare kendo jopiny dhi e ndara. Magi moko kuom weche ma senators ochiwo e kinde mane gipuodho chenro mar keto e chik twak madhi nyime kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod Azimio. Kamae koro dhi miyo kinde ma komitino dhi keto kokgi e thuolo kuom thuolo mar ndalo 60 mabiro magibiro ka gibedo e Bomas of Kenya. Mana Nyakristo Owino kuom ripot ma kamano, kendo bende kimedo luwono mano ma bende dhi tucho kotenore kod twak ma kamano.